Wadhi kaunti ma Migori, jo ohand rech ma osebedo katimo ohala e tesend geche ma Migori oramo ni ok ginyal wuok e kama gitime ohala nyaka piny owacho mar kaunti no mi kamoro machielo maber ma ginyalo time ohala. Ma ibiro ka bang' piny owacho mar kaunti ma Migori golo negi chik mondo gidare tesend kanyo. Jo Juma nigi mathoth. Jo ohand rech gi babende ne nitiere kod ichwang' ma okalo kawe kod chik ma ogol kod piny owacho mar kaunti ma Migori mondo gidar e kama gitime ohala e stand ni ma Migori ne omonja pieces mag migawo no mar ohala e kaunti ma Migori ka giramo ne ok gidar. Ni wawang' rech stage nikech stage geche ringe kwel bitie godo nyalo cause accident or anything. Wawinjo kuwa manyo kamwa wang'e rech. Kochopo nyoro to gikono wani ok gidwar ni waus koro rech stage, ok gidwar ni waweng'e stage to ok gidwar ni wause stage. To chiro onge, Migori onge chiro, ma chiro en gima igero. Koro wan wapenjo ni gidwaro ni mondo wadhi waus kanyo. Gite use ndara. To ka gitwa timo ma. To gimanya special place mondo gikete jo ohala te. Waziri wa mondo ire to be okawuono kende. Wasebedo kwa dhi nyaka nche wachakre kar kaeri mar bedo ni ok dwar waka. Ma wabedo piny mo yalwa kar kaeri mo wuoyo magi wacho ni koro goluru mache mo kwadwar kanyo. Jo ohala gi wacho ni poko migi kama ber magi nyalo time ohala kod piny owacho mar kaunti ma Migori kendo ok giikore mar dar e stand ni nyaka chieng' migi kama ber magi time ohala. Kane ginyaweyo no to giwenwa kose ka gisegero chiro gimiwa partition wa mondo wause, but as per now to giwewa wanga yika makata nyithinde wasani koro ok wanyal ana. Moko kuom jo ohand rech gi bende wacho ni e kinde mar higa achiel mokalo ne gichulo omenda mondo migi thuolo e kar timo ohala e chiro ma Migori mabende nyaka sani koro igero, kata kamano nyaka sani pok omigi thuolo. An personally kana dhi manyo space e chiro nachulo pesa $6,000 mondo mimiya space e chiro. Koro kana miyo gi nyaka sani space no onge, emomiyo natangni mabiro koni. Ka tangni mabiro agora koni stage koni be koro ok gidwa ni wause. Giywak ni okang' mar darogi kama gitime ohala ni ikelo kod siasa ma osebedo ka okwako sekno mar ohala. Ywaruok no nobedo higni moko mosekalo to kawuono wachako neno koduogo. Waneno ka gibiro ni mondo gigolowa oko kama wauseni. To gimomiyo gigolowa sababu watimore na wakia. E chiro kacha ok inyal uso wa joma puonjo nyithindo, watimo gimoro amora wan joma olo loan. Koro wapenjo ni samute irwa chiro kacha ok inyal uso kata $1,500 nyaka odhiambo. Piny owacho mar kaunti ma Migori kata kamano oramo ni jo ohala gi mag rech osemi kama ginyalo dhi timo ohala, kata kamano gin ema gidagidar. Kidonjo gi mwalo kachacha idhi yudo kama oger mar jorech. Gerena mar kar jorech lilo manitiere ma joma uso kanyo chiegni ji 300. Temo keto town marwa mar Migori ochal kaka Kisumo, kaka Nakuru, kaka Nairobi. Koro wambo bedo mamor ni town waler kendo ber ko wadake ye kwatime ohala. Ma ok kinde mokwongo ma jo ohala matindo oseber ka ichiwo negi chik kod kaunti ni ma Migori mondo koro gidar e stand mar geche kama gitimo ohala. Jo ohala gi kata kamano kuom kinde malach osebedo ka bende oramo oseber ka ikonogi mondo gidar tok migi kama ginyalo timo ohala. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.